adwaro ni oteni odhine Otamo Wang Mogo. Otamo Wang Mogo, in MC maonge content. Wang'eyo ni skul ni weyo kokitieko. Mar ariyo, gima wadwa koni maduong'. Kodongo giminyalo time maduong'. Itimo gimiluongo ni go koko, ok in MC. MC ok chal kodi. Ionge content kata gimoro kindiko. Ionge kata likes machopo 200. Mano ok ibedo qualified MC. Mar ariyo, Weri kod Papati kod Omari Nash. Omari Nash oingi di par. Papati to kiny to ne ndikie bandne. Koro bed gi luor kod jok miwinja konigo. Iketho ne Odongo swag thum. Isero nyiri molil moko winjore isere band Odongo. Odongo sani en ng'ama king. Mar adek, wang'eyo maber ni kata be ni nokitieko sikul kamano. Odongo thangi athanga makori bedo dhano. Weketo wang'i madongo ka wang' ferigo. Nin gimoro amora idwa ni wuoye kata gimikia. Gidhogi modhenyore chalo nyach mar guokno. Omari Nash, Parody Cartel.